Nation. Eh. Weche Feni ne weche ne tin. Feni alikuwa na mambo madogo sana. Koro wabende waneno anena ni kaka ne weche ne tin, wabende wabed gi weche Hata matin. sisi tunaona jinsi alivyokuwa na maneno kidogo, hata sisi tukuwe na maneno kidogo. Machache. Waimbaji nyinyi mtakuja mupange laini hapa. Jower duto te ubo biro ka mondo upang line ka. Kaeto a few of us telonwa kisewer timiyo ng'ato microphone ka MC obiro to hand over the microphone. Kisha ukishaimba unapatia mwenzako microphone. MC akikuja Kaka tutaondoka nowawinjore kwake. kaka watimo cha ok kamano. Vile vivyo tu. Pamne Yesu matek wa nying Yesu. Piga Bwana Hallelujah. Yesu makofi kwa nguvu. Amen. Haleluya. Amen. Eh, Amen. technician Bwana ongeza asifiwe. kidogo. Amen. Opakuru Yesu. Fwana badi kama kumoro amora ma initiere. Peperusha mikono mahali ambapo upo. Koni. Fwana uru badi Koni kama akwa. jower mosebiro Peperusha mondo mi mikono juu mahali ambapo uko. In kuma ber kae Nyasaye nitiere. Kwa mahali pazuri Mungu yupo hapa. Feni emosenindo in pok inindo chung' malo wapako Feni ndiyo Nyasaye. amelala, wewe hujalala. Omiyo chung' achung'a malo kumoro amora ma Helen. intie mondo mi wapak Nyasachwa. Ndiposa inuka popote ulipo tukamsifu Mungu wetu. Amen. Amen. In ema pod ariti ni mondo mi ichung' malo nikech Kiswahili winjo dholuo bi winjo. Ni wewe nakusubiri ukainuke kwa sababu Kiswahili wasikia na Kijaluo wasikia. We bedo jamuungwana ahinya. Usiwe mtu mungwana sana. Haleluya. Pamie lweti gi malo kama. Piga makofi ya juu. E donge Nyasaye to ber. Ibere ndalo duto donge Nyasaye to ber. In ibere ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, iber ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, in iber ndalo duto. Oh donge Nyasaye to ber. Mami bere ndalo duto donge Nyasaye to ber. In ibere ndalo duto. Donge Nyasaye to Ami ber, babana. iber ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, in iber ndalo Eh, duto. okana pimi koda mwandu mwandu donge rumo donge amina tobe ini koda ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, Babana. iber ndalo duto. Ndalo Donge duto. Nyasaye to ber, in iber ndalo Eh, duto. osiepe ringo kendo pogore midonge kendi mama donge amina tobe en kodi ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, Osiepa yae. ber ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, in ber ndalo Eh, duto. okana pimi koda mwandu mwandu donge rumo amina ini mere ndalo duto bambi mere pile pile. Donge Nyasaye to ber, Osiepa yae. ber ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, in ber ndalo Ani okana duto. pimi koda anyuola anyuola nyalo ringa baba ini siko koda pile mami mere ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, Osiepa yae. ber ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, in ber ndalo Wacho duto. okana pimi koda minwa baba nyalo weya donge amina tobe ini koda ndalo duto. Donge Nyasaye to Ani ber, Yesu yaye. ber ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, in ber ndalo duto. Wuono okana pimi koda jaoda jaoda bende nyalo ringa amina ini siko koda pile. Awacho okana pimi koda mwandu duto mwandu donge rumo babana ini siko koda pile Yesu yaye. Okana pimi koda osiepe osiepe nyalo kuodha inokani kuodha ngang'o babana. Omiyo okana pimi koda anyuola sama weche tek anyuola nyalo ringa baba in koda pile iwinjori janasara. Okana pimi koda anyuola anyuola nyalo kweda donge amina tobe in ibere ndalo duto. Donge Nyasaye to Ni ber, Yesu yaye. ber ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, in ber ndalo duto. Donge Nyasaye tobe mami bere ndalo duto amina tobe in ibere ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, in ber ndalo duto. Donge Nyasaye to ber, in ber ndalo Ami lweti gi malo kusigalagala. duto. Ting'e na badi malo kama. Anie nang'o maneno temo go lwandana motame timo. Onge gima notemo motame timo. Kawuono wach mane mane nitemo go Lwanda motame timo. Onge gima notemo go Lwanda motame timo. Mane sigu mane mane nitere nyime motame timo. Onge gima notemo go Lwanda motame timo. Mane wach mane mane nitere nyime meja winjori janasara. Onge gima notemo go Lwanda motame Kawuono timo. makitako to neno temo go meja. Neno lonwa. Onge gima notemo go Lwanda motame timo. Mane tuo mane mane nitere nyime Yesu meja motame timo. Onge gima notemo go Lwanda motame timo. Kawuono tolucha nogo kinyinga mina. Aba iniro moya. Onge gima notemo go Lwanda motame timo. Kata to neno temo go Yesu na. Neno loyo. Onge gima notemo go Lwanda motame timo. Mane tuo mane mane notemo go Lwanda motame timo. Onge gima notemo go Lwanda motame timo. Kawuono ni miyo miyo mondo watere nyime simba biro lona. Onge gima notemo go Lwanda motame Kawuono ni timo. sude sude mondo watere nyime simba biro lonwa. Onge gima notemo go Lwanda motame timo. Inye mani kisigalagala. Hi! Fwana kama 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 kama. Oni Yesu kitimo ne ji baba ni timna ka. Yesu kitimo ne ji an bende itimna. Osiepe chunya sami paro miere dalawa ipare ba. Yesu kitimo ne ji an bende itimna. Osiepe chunya sami gwedho miere dalawa igwedhe baba. Yesu kitimo ne ji an bende itimna. Sigalagala. Kitimo ne ji timna baba. Kamano Sami ana malo timne miyo mondo. Sami gwedho uche kawuono igwedha baba. Sami paro miere kawuono iparo dalawa. Sami ting'o ji malo Yesu an ka dogarichiga. Sami ana malo sana yae. Beda beda gi obiro timoni. Beda beda gi obiro Obiro timoni. Kata osedeko manade Obiro timoni. Kata lit manade mama Obiro timoni. Kata weche tek manade Obiro timoni. Kata nyuol osewuok e Obiro timoni. Kata dhano osegoye mbaka Obiro timoni. Kata dhano osewuoye mama Obiro timoni. Kata ji osegoye sei Obiro timoni. Ah, Oni Yesu kitimo ne ji baba itimna kawuono be Yesu kitimo ne ji an bende itimna. Kitimo ne ji an bende itimna Lwanda. Yesu kitimo ne ji an bende itimna. Kitimo ne ji an bende itimna Lwanda. Yesu kitimo ne ji an bende itimna. Iparo jogi an bende ipara Lwanda. Yesu kitimo ne ji an bende itimna. Kitimo ne ji an bende itimna Lwanda. Yesu kitimo ne ji an bende itimna. Oi Yesu chulo gowi e Kalvari. Oi Yesu chulo gowi e Kalvari. Chulo gowi, jakayodo chulo gowi e Kalvari malo. Chulo gowi, ai Yesu chulo gowi Kalvari. Amachono chulo gowi, jakayodo chulo gowi e Kalvari malo. Chulo gowi, ai Yesu chulo gowi Kalvari. Amachono chulo gowi, jakayodo chulo gowi e Kalvari malo. Chulo gowi, ai Yesu chulo gowi Kalvari. Amachono chango tuoche, jakayodo chango tuoche e Kalvari. Chulo gowi, ai Yesu chulo gowi Kalvari. Awachono chulo gowi, jakayodo chulo gowi e Kalvari. Chulo gowi, ai Yesu chulo gowi Kalvari. Awachono chulo gowi, jakayodo chulo gowi e Kalvari malo. Chulo gowi, ai Yesu chulo gowi Kalvari. Awachono chulo gowi, jakayodo Ochulo gowi Kalvari. Ochulo gowi. Yesu ma. Yesu ochulo gowi Kalvari. Amen, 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 amen. Thank you sana waimbaji. God bless you. Mungu awabariki sana. Thank you. You may have your seats. You may have your seats. I want to welcome the MC wa nyumbani achukue program atuelekeze jinsi program itakavyoendelea. Before I go, ningependa kutangaza ya kwamba tuko matanga and ng'i giri mibiro godo kon jabathi ni ng'i gima ibiro go wek tho we osigo piny kitho we aweya piny nikech ka wakikore nitie jok mobiro choka choka gik moko to dhigo sawa sawa. Koro kamiketo pochni, kamikete simbi, kamikete power bank ni mara moro nawe ka ng'ama oting'o na oduokna e kom moro ni ka kom ma aweyeno duoke aduoka kanyo e power bank ma black gi cable ma white. Aya, koro kiting'o to ing'iyo giri mibiro go. Bwana asifiwe sana. Inyalo neno we ni jabathi obiro ywak to kare en obiro mana e gine. Aya, sawa. Konyauru mondo arwaki MC mondo koro take over officially koterowa e okang' kaka wadhi timo the program as on. Ng'ato be ma o misplace simbe omiya report ka ni simu moro chal mo obedo misplaced to onene kata en kode koro inyalo manye ka simbi ok ine kama nitie. Thank you. Walandi. MC nyisa niya, kanipo ni nitiere ng'ato ka manokoringo sama ipuonjo Kiswahili obi ka mondo olok Kiswahili. Samoro nitie jok mok winj dholuo. Mano e report momiya ka. Ka nok iringo sama ipuonjo Kiswahili, tiende ni ng'ama nyalo loko Kiswahili obi. Haya, thank you. Pamne nyathiwa no kabiro. Pamne uru matek wa. To dak upamne ya koso. Haya, thank you. Opak Yesu. Bwana asifiwe. Opak Yesu mameja jokadem. Bwana asifiwe. Jotent mamwalo Bwana Yesu asifiwe. Kwenye tenti ya chini Bwana asifiwe. Opak Yesu joruoth. Bwana asifiwe. Opak watumishi wa Mungu. Yesu. Bwana asifiwe. Hey. Gi nyingan Galus Odhiambo. Kwa majina ni Galus Odhiambo. An wuod Jaka wuod Waloma. Mimi ni mwana wa Jack mwana wa Waloma. Ma dalawa. Hapa ni kwetu. Feni kata min Steve yuora. Feni ama mama Steve ni shemeji yangu. Akawo thuolo makende gokinyi Nachukua fursa njema asubuhi mar chako rwako wendwa mwasebedogo ya kukaribisha wageni wetu ambao tumekuwa nao chakre nyoro nyaka sani tangia jana hadi saa hizi, ka onge tuomruok moro amora ma wan go. kama hakuna kugongana chochote tulikuwa nacho. Wach momiyo achung', Sababu ya mimi kusimama, adwa ni aket ng'ato ka ng'ato ready ne gima timore. nataka nitayarishe kila mmoja akuwe tayari kwa kile ambacho kitatendeka. Koro kiwinjo Ukisikia ka idhi bedo achiel kuom joma da somo ka, kama utakuwa mmoja wa hawa ambao nitasoma, tikuong ing'i simbi kata saa mane badi. Utaangalia simu ama saa ambayo uko nayo mkononi. Kasto biro koni gima onego bed ni itimo e pawni. Nitakwambia ni nini unapaswa kufanya katika uga huu. Nikech wan gi welo moa maboyo Kwa sababu tuko na wageni ambao wametoka mbali, mobiro mana nikech Feni. ambao wamekuja kwa sababu ya Feni. Gidwa ni giwuok kaka giseike Wanataka watoke kama wamemzika. ma samoro weche mwabiro wacho ka to ok omakore kodgi. Huenda maneno tutasema hapa yahusiani nao. Koro iwach wach manyalo we dalani kotegno Sasa utawacha jambo ambalo itaacha ili boma likiwa limejengeka, kata manyalo loko ngima joywak ama manobiro. ambalo litabadilisha maisha ya waombolezi. Program dhi chalo kama. Program itakuwa hivi. E seche ma ang' joneno dhi chako, Wakati washuhudaji watatoka, wabiro kwayo achiel kuom jokanisa tutaomba mmoja wa watu wa kanisa, ka jotelo noseduogo dala ka, kama viongozi walikuwa wamerudi hapa, biro lamo ne ogandawa mabiro biro e pawni. wataombea wenzetu ambao watakuja kwenye uga hii. Bang' lamo, Baada ya maombi, wan kod jok mosiepe Feni. tuko na marafiki wa Feni. To osiepe Feni owuok kuonde ariyo mopogore. Marafiki wa Feni wametoka mahali mbili tofauti. Wantiere gi osiepe Feni mowuok Kadem, Kuna marafiki kutoka Kadem, nitiere osiepe Feni mowuok Nairobi. kuna marafiki kutoka Nairobi. Timno Hicho kikundi wabiro dwaro tutahitaji, kata ubiro ma dhano 10 hata kama mmekuja watu 10, To joma owuok korwa koni Nyatike ka. Watu wametoka huku kwetu Nyatike. Ng'at achiel ema biro lead. Mtu mmoja ndiye atawaongoza. E team mar Nairobi. Kwa kikundi cha Nairobi. Ng'at achiel biro lead. Mmoja ataongoza. Osiepe modong'. Marafiki ambao wamebaki. Gibiro wave. Watapunga. Mondo mwakony time. Ndiposa tukasaidie muda. Bang' osiepe. Baada ya marafiki. Wabiro bedo gi kanefeni. Tutakuwa na wajomba wa Feni. Kanefeni kanyo. Wajomba wa Feni hapo. Wabiro luongo ni kane. Tutaita wajomba. Wabiro dwaro ng'at achiel. Tutahitaji mtu mmoja. Mabiro biro telo ne team no. Atakuwa kiongoza hicho kikundi. Mondo miyo nyuswa kaka wadhi time. Posa tuambie jinsi tutaitenda. Kata okelo gi te. Hata kama anawaleta wote. To ng'at achiel wuoyo. Lakini mmoja ndiye atazungumza. Jomodong' fwayonwa. Wengine watapunga mikono. Ging'e ka gidhi pogore. Watajua venye watajigawa. Bang' kanefeni. Baada ya wajomba wa Feni. Wadhi bedo gi team wa Nairobi. Tutakuwa na kikundi kutoka Nairobi. Kanyo ting'o church. Imebeba kanisa. Kanyo ting'o artist ma gospel. Imebeba waimbaji wa nyimbo za Injili. Koro kwaluongo jo Nairobi. Nikiita watu wa Nairobi. Wabro gombo ging'eyo kaka gidhi winjore. Tutatamani najua jinsi watasikilizana. Mondo mwayud jok madhi represent teams ariyogo. Ndiposa tukapate wawakilishi wa hivyo vikundi. E iye kanyo. Hapo ndani. Wabiro yienu. Tutawaruhusu. Ka un gi komiti umano bedo piny. Kama mko na komiti waliketi chini. Ginyalo biro ka mondo ji ong'egi. Watakuja hapa watu wawatambue. Mondo wakal kar jo Nairobi chutho. Tupite hapo watu wa Nairobi kabisa. Bang' jo Nairobi. Baada ya watu wa Nairobi. Wan kod Kadem. Tuko na watu wa Kadem. En team maduong'. Ni kikundi kikubwa. Tang'eyo ni Nyasaye dhi miyou roho. Lakini najua Mungu atawapa roho. Kaka udhi taye maber. Jinsi mtaiongoza vyema. Nikech weather ni ok marwa. Kwa sababu anga si yetu. Onyalo uthowa gi Feni. Inaweza kutuharibishia ibada. Koro jo Kadem. Watu wa Kadem. Ung'e kaka udhi pangoru maber. Najua jinsi mtajipanga vizuri. Bang' Kadem. Baada ya Kadem. Wadhi bedo kod or. Tutakuwa na son in law. Kata oche. Ama sons in law. Madala waka. Wa hapa kwetu. Mobiro ywago wa kaka Waloma. Ambao wamekuja kuomboleza nasi kama Waloma. Kang'o yudore ka. Wakipatikana hapa. Wadhi miyogi nafas. Tutawapa nafasi. Mondo ng'ama nigi wach. Ndiposa yule aliye na jambo. Ema biro wacho. Akaseme. To ka onge. Kama hakuna. To ginyalo wave. Watapunga mikono. Wayango tiere margi. Tunatambulisha uwepo wao. Kasto gibedo abeda piny. Ndiposa wanaketi chini. Bang' oche. Baada ya sons in law. Wan kod kayuoch Feni machuo. Tuko na in-laws waume wa Feni. Dholuo luongo ni sengni. Kijaluo wanaita sengni. Mag wuon Steve. Hao wa baba Steve. Moringo biro ka mondo okonye kowo chiege. Wale wamekuja kuleta rambirambi zao hapa. Wadhi miyou nafas. Nitawapa nafasi. Ubiro tim achiel. Mtakuja kikundi kimoja. Kasto ng'at achiel e dieru. Na mmoja katikati yenu. Biro wacho mantie. Watasema ile iliyoko. Jomodong'. Waliosalia. Gibiro fulore ok gifwa. Watajitambulisha, watapunga mikono. Nikech samoro kata meregi gipok oyangogi maber. Huenda wakwezao hawajawatambulisha vizuri. Koka gidog gibedo piny. Ndiposa wanarejea wanaketi chini. Bang' sengnigo. Baada ya sons in law hao. Wadhi bedo gi Waloma. Tutakuwa na Waloma. Kama onyuomie Feni. Penye Feni ameoleka. Ei Waloma kanyo. Hapo Waloma. Ma kaka udhi biro. Hivi ndio mtakuja. Anyusou chuth. Nawaambia mapema. Wantiere kod weyni Feni. Tuko na shangazi wa Feni. Nyimine chuore. Madada za bwanake. Uriworu kod weyniu. Mtaungana na shangazi zenu. Ubiro mbele ka. Mnakuja hapa mbele. Ng'at achiel. Mtu mmoja. Ema wuoyo. Ndio ataongea. Bang' weynine. Baada ya shangazi yake. Wadhi luongo nyiekene. Tutaita wake wenza. Mane Feni osebedo kodago all along. Ambayo Feni alikuwa anaishi nao. Nyaka koro gipogore. Hata wakati wametengana. Ubiro biro. Mtakuja. To ng'at achiel. Na mtu mmoja. Ema biro loso. Ndio ataongea. Bang' nyiekene. Baada ya wake wenza. Wadhi kelo deye Feni. Tutaita nyanya wa Feni. Deye Feni dhi biro ka te. Watakuja wote hapa. Kata in mada chuore. Hata kama we ni mama wa mume wake. Biuru kanyakla. Mtakuja kwa pamoja. Kasto. Alafu. Ji ariyo. Watu wawili. Ng'ama ochung' ne deye ma korka chuore. Msimamizi wa nyanya wa kina bwana yake. Koka joma ochung' ka deye korka Feni. Na wasimamishi wa nyanya katika boma ya kina Feni. Ng'at achiel achiel. Mtu mmoja mmoja. Bang' deyene. Baada ya nyanya zake. Wadhi bedo gi kwerene. Tutakuwa na mababu. Ma gin wuonewa. Ambayo ni mababa zetu. Biro biro ka. Watakuja hapa. Kod kwerena madongo ka. Na mababu zetu ambayo nimesalia nao. Ubiro wang' achiel. Mtakuja kwa pamoja. Ng'at achiel. Mtu mmoja. Ema loso. Ndiye ataongea. Gi kwar achiel. Na babu mmoja. Bang'e. Baadaye wadhi bedo gi kayuoche. Tutakuwa na mashemeji. Mowete gi chuore. Ambaye ni mandugu za bwanake. Biro biro ka te. Watakuja hapa wote. To ng'at achiel. Na mtu mmoja. Ema biro wuoyo. Ndiye ataongea. Jomodong' biro fwayo. Watu wengine watapunga. Mondo wendwa oyangu. Ndiposa wageni wetu wawatambue. Bang' kanyo. Baada ya hapo wadhi bedo kod chuore owuon tutakuwa na mumewe kaachiel gi nyathine ma Steve. na mtoto wake Steve. Ka gitieko Wakimaliza to ang' nwago erokamano machuok. tutashukuru, Kwasego erokamano na tukisha shukuru kasto wabro miyo chief mar area nafas. tutapea chifu wa eneo nafasi, Ochiwo ripot momako ji duto te. atapeana ripoti ambayo imeshika watu wote. Kik omak ripot nyaka ma ok owinjo nikech wan ka gi joma ok jonyatike. Asiweke ripoti ambayo istahili, kwa sababu tuko na watu hapa ambao sio wananyatike. Koro en ema ang' nochiw nafas ne jowa kata ka jasiasa obiro e pawni, Yeye ndio atawapa nafasi watu wetu, hata kama mwanasiasa amekuja, imiye ma direction mobiro godo e pap ka. atapewa mwelekeo ya kukuja kwenye uga. Kasto wabedo jogo molony. Alafu tunakuwa wale ambao wamekomaa. Bang' chief kanyo, Baada ya chifu wadhi bedo kod choko mar harambee. tutakuwa na harambee. Bang' harambee, Baada ya harambee wakawo gini waduoko ne church. tutachukua hii tunarejeshea kanisa. Kwaseduoke ne church, Tukisharejeshea kanisa, onge ng'ama mule nyaka ang' iki. hakuna mwenye taiguza hadi waazike. Koro king'iyo sa, Ukiangalia muda, sa abich ema dhi romo. saa 5 ndio inaelekea. Kaber, Kama ni vyema, to sa 7 e wang'e, saa 7 kamili onge ng'ama odong'. hakuna mwenye amesalia. Church take over. Kanisa inachukua jukumu, Mondo giik chon, ndiposa wazike mapema, giyud thuolo maber mar dok. wapate nafasi nzuri ya kurudi. Kwayo mamuol, Ombi nyoofu, kik iyie mondo ng'adni mic. usikubali ukakatwe na wakati, Nikech kong'adni mic kwa to sababu ibiro yudo ukipitwa na wich wakati kuot. utapata aibu. Koro kibiro ka kik itamri ni wan e weg nyasi joma nigi haraka go dhiyo. Sasa ukikuja hapa usikatai ya kwamba nyinyi ndio wenye sherehe, wenye haraka waende. Waduto te wan weg nyasi. Sisi sote ni wenye sherehe. Koro wami group ka group thuolo moromo kode. Sasa tupee kila kikundi nafasi ambayo inastahili, Kik wama kanisa nafas. tusichukue muda wa kanisa. Nyasach kwe mondo ogwedhu. Mungu wa baraka wabariki.